Dr. Benedict Onyacho Ojwang. Ano kaya ntiere katika ya reki na machiki. Ora inya Cleophas. Amuso ganda joka nyana mduto kamoro moro ma ginenowa. Amor gi twak ma kawuono wan godo. Wado puonjore gi yaw matindo ahinya gino momiyo nyaka giwuog oko mondo gikaw ombulu. Kamano. Erokamano. Ibeno nyacha chak podi kamirange nyaka sani kwan ma walose kata kwan moneno ok en mano ma wanya wacho ni en kama oganda ne geno ni mondo mi obedie thuolo mar dwe achiel kose yaw chenro ni mar ndikruok manyien e kaunti zo makaluo kwan mineno karka gi kwan mabende isewijo kata kiluwo en moro manya bedo ni oganda osebedo gi ng'eyo ber mar kawo ombulu. En buok ahinya ka waneno numbers maksani wuok mosekawo ombulu tin kabisa. Kane IEBC nyocha wuok oko ni koro giluongo ni continuous voter registration dhi mbele. Kech mate en gima nitie katiba. King'iyo article 88 mar katiba wa mar Kenya ma 2010 sub article 4 kichiwo provision no maber kaka itimo gimiluongo ni continuous voter registration. Tiende ni andika mar jokura masaka sama dhi nyime seche duto. Nyocha no yawe dwe mokalo cha tarik 29 to sani koro dwe achiel waneno report mano gol ma latest ni by tarik 21 manyokalo nyoro ni dhano 90,000 kende emosebedo jogo manyien mondikore kendo giwacho ni jogo mabe oseloko ombuchgi kone gi kone kore kochopo dhano gana 15 then jok ma loko particulars gi maybe details kaka nyingo apia maybe kaka detail mar kura chalo gin ji maromo 200 gi wiye. IBC kanyocha lando ayanga duogo mar continuous voter registration negi wacho ni gin gi target negi dwaro ni kachop 2027 to register manyocha nitiere chon oyud ka koro gidhi medo gi ombulu 6.3 koro king'iyo ni dwe achiel mzima kore ka oyud 90,000 kende en buok to ma nyalo kelo a lot of question marks nito en ang'ono mok timre maber nikech youths mang'eny kabisa makawuono qualify bedo gi ID monego be ni exercise machal kama ka koro no yaw to onego be ni koro ji siwuok oko ka rombgi awinjo ka wacho no kata kanyo kaluowa ni kore ka wan gi Migori wan mag 1,141 dwe achiel mzima Homa Bay 1,202 Siaya 1,900 kineno kwane okuchopo 5,000 koro en buok kabisa to gimong'eyo ni wayuak ni telo seche moko bedo ga marach to ombulu emiloko go telo marach koro jowa nyaka wapuonjre uru nyaka wamany ka wawuok oko mondo wakaw ombulu but the uptake so far to ok en gima morowa en piny kabisa manyaka wamany kaka wapuonjre ogandawa through media houses, through churches, through our chiefs and assistant chiefs jiwuog oko mondo wa encourage jogo matindo nikech jok matindo ema ywak ni piny rach to piny karach to ne leadership rach to leadership karach iloke mana gombulu koro joma tindo maywagi ma iluongo ni Gen Z gi it is high time giwuog oko mondo gikaw ombulu. Erokamano ahinya Bruce Ogweno. Yiero